ma wach mabende wayudo ka okiny makawuono. Ok ang'eyo nikech nitie Davis Lichuma nowach ni nyoro nye oyude kojwang'e hospital mar Lang'ata dong Kenyatta Cleophas to nyoro ka nyo Social Justice Center ma Mathare kan uthen gi Chief Justice ne giwacho ni kopogre gi Davis nitie rowere aparo na dek ma pok ong'e ni kune to aneno ka joked ni ratiro mek oganda especially Social Justice Center ma Mathare giwacho ni gimi sirikal seche 24 ni kok gineno rowere gi koko either produce them in court kata koko wegi to jidhie bago ng'anyo kendo. Paro na en ni ka en advice ni government kagi winjowa ni ne wakwayo ni rowere ma osemakgi mondo otergi e doho mondo gibed charge nikech mane gima constitution wacho koyudgi gi ketho moramora to be ni chwalogi e mbele doho mondo judge giyud nafasi mar okil margi kata gin giwuon kaka constitution wacho nitie self representation mondo yud judge o yud ni kosa ma gitimo en mane omigi bail kata the judge rule otherwise. Mako ji gimiluongo ni arbitrary arrest kendo yudo onge ng'ama ong'e kama gintie kelo a lot of tension kendo sega bedo kamano. Cleophas, ineno ka ng'anyo mar Gen Z ma 2024 dhano no wito ngimagi moko nyaka sani ji ok ong'e ni gin kanye. Ineno ka families moko penyo to jogi familia gi manomak nyaka sani nitie joma pok oyud, joma noyud moko noyud ka ne onegi to moko noyud nigi hinyruok mang'eny kendo yudo ndalo ma compensation ni nitie government oketo gi compensation mabe we can have a time to talk about compensation gi justice ere man koro nitie pogro kendo nitie a lot of fear nto ng'ato kos mak kano mak gi last week gin kune ang'o mi oket gi doho ang'o mi pok chwal gi e mbele doho mondo ng'en to ketho man miyudo gigo nikech the more mi hold jogi incommunicado maonge ng'amoko ng'e kama gintie ikelo a lot of pain to the families ma jogi ikelo a lot of pain to the communities mek jogi koro en kwayona ni okenge mek sirikal kata institutions mek security okwach kich department mar okwach kich kata DCI police service national police service doho mondo chwal jogi mbele kata owegi ka onge ginen makosa moyud gigo mene family gi oyud gi fongo mege family gi oyud gi afweni mar ng'eyo to jogi gin kune koro wach ma demonstration Cleophas en ni nitie right ma demonstration article 37 mar constitution marwa momi ji right mar petition picketing eyo mamuol to gima nyakwa ng'e okochun constitution okowacho ni nyakiter notice ni police onge constitution owacho ni you do that peacefully eyo mamuol en mana ni public order act emowacho ni apart from that ng'e ter notice ni police mondo ng'en to yo man miluwo mondo kikikel rochruok yo eyo mar transport kendo kikintifia gi business mek ji kendo lifestyle mek ji but constitution okowacho ni nyakiter notice ni police en mana ni courtesy ma public order wacho ni an inform the police in that area to give you escort kata to accompany you kata to give you security to kineno ka in gi security enough constitution through article 37 owacho ni inyadhi peacefully odoko mnan ka koro peacefully mari ni okelo rochruok mopogore mane ka police donje koro joma luor kata joma pango bago ng'anyo they are acting within the constitution mak mana kama
Give me notice my government. Give me government notice my 24 hours. Mondo produce jogi. Akwayo an kaka an ni demonstration podi osekelo weche mang'eny. Po jo wapoko rowere gi poko yudgi. You know, there is a hostile situation ma demonstration. Cleophas. Wiki kwil. Nitie sabasaba be mabiro. Iwinjo. Nitie sabasaba be mabiro a month mwadhi chako ni. Koro akwayo court institution mopogre mondo produce vijana ma familia gi wacho ni olalgi. Kamano nyakora mojwango weche thoth ahinya mapodo bedo kae kawaluo waranga ne sigeni mamoko mapontiere kae kawarango chal mar Kenya kawuono wach ma Davis Lechuma bende oyudi angwa bedo ka gi thuolo mar range weche manyien mapod biro kawuono kod mathoth mapontiere kar kae kawagoyo okang machielo. Kamachielo kanya kura mojwange ni obila e county ma Homa Bay oyango ni gisemako rowere maromo 40 magin jokanyo mag kweth njore mano maong'ere kaka Rock Boys, rowere matindo ma osebedo kamonjo kendo mayo jopiny mwandogi e kar dak mano ma Shauri Yako e boma ma Homa Bay. Apedha makamano manyocha ochaki chieng' tich ang'wen obiro mano bang' kweth njore makamano nyocha omonjo kendo chadho gi ojalo rawera kata rawere